Kwa kanyo ni en lit kod kuyo ne wede ji ariyo micheche goni osewito ngimagi bang' lo osienyore kisima mane gintiere e gweng' ma Junda mano ni Kisauni, kaunti ma Mombasa. Anyuola jogo kaachiel kod jodak kata kamano seyo apisas marakore gi masiche mapoya kuom rem kawo okang' mapiyo mar golo ringre ji ariyo gi thuolo mohewo seche 24 mosekalo. Joja oko miyowa ler mar wachni. Rumbi mar lit kod kuyo ne okwako gweng' ma Junda e Kisauni, Mombasa bang' kisima moro mane ikunyo e alworano sienyore mochweyo wiko ji ariyo mapok ogol nyaka sani. E masirano mane otimore kar sa 6 chieng' wuok tich, jodak koni lo ne osienyore moiko jaga achiel mane kunyo kisimano mane osechopo fut 50. Okang' mar ji mamoko ariyo temo reso jagono ne bende olokore masira bang' lo chako sienyore kendo iko jago mar ariyo ka nyawadgi mar adek to ne oresi moring godo e kar thieth kuma chunye pod gude nyaka sani. Nitie kisima mane imedo kuny kadhi iye, to kisimano nosienyore modino ng'at achiel e iye. To sama nosesienyore jopiny notemo dhi reso ng'ama lo nodinono, ma ng'ama chielo mar ariyo bende lo chako dino iye kanyo. Koro nyaka sani nitie ji ariyo ma lo odino. Makoro gimwatimo kaka migawo ama kaka sirikal en ng'iyo yo mane ma wanyalo gologo ringre ji ariyo ma lo odinogo, nikech nyaka sani to en gadier ni nyaka be giselalo ngimagi e iye kanyo. Ni kazi ambayo hata watoto wake walikuwa wamesema baba achana na hii kazi, lakini anasema mimi sijazoea kuomba. Mimi ninaona bado ninaweza nikafanya kazi na nikafanya mipango yangu ile niko nayo. Moko kuom jodak e alworano ne kata kamano oseyo apisas makedo gi masiche ma apoya kuom kawo kinde malach kapok gikawo okang' mar temo reso ji ariyogo. Kata kamano, apisas mag kaunti to koni ne gidwa keto chenro makare ni mar kanyo ne kidek sienyore kendo lalo ngima joma moko. Tho mowuok mar ariyo ne ok en gima nonengo bedie. To ma luwore nikech kane information osedhi ma joarita kwe osebiro, ne koro gin gi teko mar ensure ne kacha koro gi protect ma ng'at mane nyalo chako risk ngima ne donjo kacha ne dhi manyo ng'ama chielo ne ok bedie. The county government gi sirkal maduong' kech ma ngima ji moime Burkani endi. Jogi nonego bed ni osebiro gi machines ka ma jog nosechak kuny kae, to sani onge nyisowa kwa penjo, inyisowa ni warito experts mondo bi osom ground komonde. Experts gina wuoro ni giya China koso giya kanyo. Koro ne wadwa bedo gadieri ni joma waoro piny kucha kadhi golo jogi gibiro bedo ni gin safe, kendo gibiro bedo ni ginyalo chopo kuom ringre jogi ma gigol gi oko ka gibe gin safe. Koro mane watemo nyiso jopiny ni mondo kik warikni mwamed kelo tho machielo ama lalo ngima ma ng'ama chielo ama hinyruok. En geno mar familiago masani timonegi hocho ni tend kaunti ma Mombasa biro kawo okang' mapiyo mar golo ringre wedegigo. Wanakuja wanaangalia, wanasema vifaa vitaletwa haviletwi. Mpaka sasa tumekaa tunaomboleza kuona mili ziko chini na hakuna hatua amechukua. Wakati mwingi watu wakianguka kwenye mashimo, hao madaiva wa kuingia watoe watu huwa hawapatikani, na wako watu waliosoma. Wachukuliwe watu ambao wanashughulikia janga kama hilo, na tuna matumaini kwamba serikali imeingia hapa venye naona